Okay, apa ni mane gimana wacho mano bende makelo ni miyo koro imbe nyithindi imbe pono ni puonjogi iwacho ni an bende wapuonjgi gibiro konya mbele. Mane gimana wacho ok era ni whites. In fact whites ke samana we anu will go guarantee jomoko ni whites. An gima gini ena na sensible. Gini ena gima tiyo gi sense ni ya intiere gi nyathi iwinjo. To nyathi ni isetere school donge. Sami seto nyathi manyathi oyudo tich moro. Kanye manyathino chako godo savings mage. To kata kapok ochako savings mage to semi responsibility. Koro manyiso ni onge gima nyathini nyalo kano. Makata ka chieng' moro ka gimoro muoche familia no ne pap. Makoro dwaro some emergency. Nyathi cha onge gimoro e lwete. Imbe kaka janyuol koro onge gimoro e lweti. Koro dhi. Wawinja ne Ada kasto in James. Anyalo wacho ni ka ok wa reason gi emotions kata feelings wa. Ka